E wach mabende biro timo gik kod dirani en jangolo marahuma mar Wangla Emma Jalamo nyobago nyasi mar ikruok ne odiochieng' maduong' mobiro golo e kanyakla mar thumbe manyien kata album mar Safari ya Muziki ma idhi bagi tarik auchiel mar dweni. Chenrono ma itimo kokalo e sirgiri nyakalondo mar Ramogi, Ramogi TV, Shabiki.com kod jokanyo mamoko. Otisi ni Ramogi nie boma gi Emma Jalamo. Romono ma nyobagi e magawa moro e od romo ma KICC oyawo ji kijende, kidienje mopogore opogore moriwo jotelo mag siasa, ji kod kembe mag ohala, jongolo, jolendo mag Ramogi FM kod Ramogi TV e kind mamoko. Nyasi maduong' ma en chieng' ngeso tarik auchiel dweni dhi chakore gi e pap ma Oruma Ground saa ariyo okinyi kama Ramogi FM kanyakla kod Emma Jalamo biro moro kendo lalore gi jopiny ka ng'iend nyasi dhi bedo e seche mag otieno e paw dag ohala ma Greenspan man ni Donholm buore Nairobi.